in counties mage. Now, chanjo, adwa chako gi gimomiyo wamiyo ji chanjo. Chanjo en yo mar geng'o tuo. Kendo chanjo ichak mi nyithindo sama onyuol nyathi. Kendo nitiere schedule ma sirikal nitiere godo kaka imiyo ji chanjo. To seche moko watimo campaign mag chanjo kaluwore gi tuoche mabiro, kaluwore gi data marwa. Mwaneno ka nitiere tuoche moko mabiro kendo kata ma WHO bende samoro chiwo those schedules mag timo campaigns. To chanjo mar typhoid mabe ne waluongo ni typhoid conjugate vaccine. Conjugate onyiso ni en part mar bacteria miluongo ni Salmonella typhi ma kelo tuo mar typhoid. Koro ka okete del kata komi nyathi ne wamiyo nyithindo ma less than 14 years. Ka omi nyathi to nyathino dende biro develop immunity, antibodies manyalo konye mondo mi ogeng' tuo ni kik mondo bed kode. To mano ok owacho ni mondo kik wabed gi ler nikech typhoid wagi ni ikele gi ka lero dok piny gima waluongo gi dho ngere ni sanitation and hygiene. Seche moko ji ochamo chiemo ma ok ni kare kata modho pi ma ok ler. Koro nikech en tuo ma donjo nikech ichamo chiemo ma nigi losruok. Koro losruok nyalo mana donjo e chiemo kata pi ka ok warito pi maler kata cho wakunyo e tie pi kata ji dhi losore e pap kata ka koth ochwe to ywayo gigo duto te to dhi e pi to pi no ok wachwaki kata pi no ok wathiedhe. To ka itimo kamanendo tibo yudo typhoid fever. To ka nyathi ochanji to chances mage mondo mi oyud typhoid dok piny. To bende koro konyiso ni ka nyathi ochanji to winjo bende ochama chama gigo molila ok onyiso kamano inyalo lero mano be. Koro ler mar del kata ler mar lwedo kata ler mar chiemo kata ler mar dala, ler mar pi nyaka mano gima nyaka watim throughout. To en mana ni nikech koro nyithindo samoro dhi skul. Samoro ka nyathi onge dala ok wanya kontrole gi kuonde mentiere. Ka wang'eyo idadi mar tuo nyithindo ma tuo mantiere gi typhoid less than 15 years osebedo ka ni malo matin. Globally chiegni ji madhi 9 million yudo tuo mar typhoid each and every year. To around ji madhi 110,000 tho nikech wach mar tuo. Nairobi ka kende kikawo ji 100,000 ji 95 iyudo ni yudo ga tuo ni endi annually. Kono mondo mi wageng' maendi ni wadwaro ni mondo watim chanjo yes, but ler mano sanitation and hygiene mano gima nyaka bed godo, ji te nyaka bed gi cho, ji te nyaka bed ni luoko lwetgi kendo chiemo food safety. Chiemo en chiemo mitedo maber kendo ikano gi maber kendo itoko gi maber kendo ichamo gi e sama owinjore gi ler. Mitoko ilero kanyo kotudore koda chanjo mano mar